ineno kare dhano nitiere kanyo is very key. Yeah. Namba mag simu gi 07222 kata 072 339 intiere kod penjo kata kama diher mondo mi engineer ojiwni mbaka ni wagoya nikech wacho ga ni en ga koni gikoni kata wayudo kama waromi mondo mi wabed koda ngima makare. Wayudo ga samoro bende weche mag samoro nyamburko opong engineer to idwa ni mondo miriri iye iseche mapodi chiwo puonjro kinyisa racha kata gimomiyo konego beni jiriyo kata donjo e nyamburko mopong. Yeah, mano waluongo ni overloading. Mano bende a very big danger. Ahinya ne jomitokni kata jo wuoth ma bende wasiemo jo wuoth mondo giwe wachno. Nikech ango ka gari owinjore no bende otingo ji 14. Wek manyo ni chak iketo sambasa. Nimbe ikaso kori piyo wan garaka mamalo. Gimomiyo mano is wrong. Mokwongo gari obedo designed mar ting'a certain number of people. Some overload no, you are compromising even the braking system mar gari. Inya yudo ka gari koro kata ka gari winyo ni brake fail to kangino no giomiyo brake failure because the vehicle was overloaded. Matino tingo sigo ma ok correspond give the design the brake system. Wakwero ji mondo mi owe mano. Mara riyo ka ng'ato sambaza onge kata seat belt modi tweyo nikech ina duk walu in duk ta ideally owinjori bedie kom mi twe kamba. Mano en advantage mane. Matini ka gari break abruptly. Iyudo samoro ng'ato otuomo dhoge nikech ango law of inertia ng'ato podwa donge gima genge to kamba wawacho nitie standard wacho ni seats kombe man duk matine kaka koma boot driver koma tok driver kata koma chien kucha miyudo ene diere kacha cha mokni onge komoro mbele ne mago nyaka bed gi 3 point mantine kamba nyadi dek ma oagi kora cham kodhi nyaka kora chich kama mondo mi kata ka gari omako break abruptly to tendency ni pore dwa dhi mbele koro nego beno omaki yoduoki chien. Mano bende wasiemo wasayo jowa mondo mi gien sure ni geche ma gidonje nigi speed nigi seat belts mondo ka gidonje gari to twe seat belt nikech kata ka gari roll koki twe seat belt obro bai tok dirisa tingeni ka in seat belt to obro kani yani mitigate the degree of impact. Onyalo witiyo ko machak moro chak nyoni kono to samoro do owei ka akomaki ka to ni nyalo joli ni nyalo konyi gima ni dhi nyime yo maber. Mane momiyo waksayo jowani nyaka watwe kamba omiyo jomtokni bende wakwania umbe en sure ni kamba ma ungo en kamba malongo ok dhi manyo mana bath bag sama gikelo inspection to gari ler malich jomoko dhi haya nyaka ter mar gari odio ongeni mari orumo odio kwayo mo obiro gari nyien ma oluok ler to koa kanyo to kidhi e petrol station tero ka gari nie jack wakwayo mondo wawe timbe makamago gari waket gari in order. Masama ngato dhi inspection to nyalo kwayo kata tiend mtoka to mane mumiyo tinde waketo nyaka kaw kamera wago geche go picha samo kel gi inspection nikech samoro bro kanyo tiro mugi gari no kotimo masira tichako wachi ni jo NTSA onge gima notimo ne gikaw mna token koro wagolo picha ni awagari ni sama no bire inspection mae kaka ne en koro gima ochako timore kani koro wuon gari otimno mane gima no konyo waka gari accident mono timore for tenan no chuno wanyaka wagol picha mano otimne mano kaw sama no tim inspection mar gari ni kaka mega mama ne gima no golo watol nikech wayudo ni tok mano to wuon gari ochako dhi medo gigene mano magu gik mwakwayo jowa mondo mi wawe sure ni watiyo gi seat belts makare waketo gari in good shape seats obed kare jowuoth obed seat belts maler makata ka ng'ato tweyo kata ka norwako sade marachar kata ka chieng' sabato adhi go injili kamoro to kaluore tol ne dhi lilo na sada marachar no kata ka en Jumapili to kando ni mirwako marachar no kata ka kambo kadhe to ok chako we line mar chilo jo nyaka jo wakonyre wachgi nyakora muge jwanga mbaka ni en marwa waduto te wapuonjore apuonja kendo wang'yo kaka wanyalo konyore kik wawit ngima e apaya kik wayud songa kata ng'ol e apaya
Pole sana inyalo yudo bende kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 22954x @Ramogi FM #en timo wango nyango. Erokamano ahinya Omondi. Lydia kaintiere Rangala iwacho kacha ni twagno ber mokalo. Mwana wako yo iwacho kacha ni mano jarapogi emomiyo wiye ler kamano. Erokamano ahinya. Masi Gertrude iwacho no kacha ni mano twak mowinjore kendo mita ahinya. Erokamano ahinya Masi Gertrude kaintiere Mfangano. Hello? Machiegni. Oyawre ahinya. Mos na engineer bende. Erokamano. Awinji. Okechra balamba Bangladesh. Machiegni. Gima dwa penjo an engineer. NTSA. To kod traffic. Onge kama giriwre mondo giti kama achiel nikech gima waneno. Mana kaka ochiwo ranyisi sama gari dhi inspection tinyalo kana ket gik moko kendo ibiro golo bang'e. Gari to biro ringo barabara kato nitie traffic kila siku. Traffic ok nyal konyo ring'o mano. Mar ariyo, ka jowuoth kaeni. Nikech wachoga ni sheria mar barabara ichak kod in iwuon jawuoth. Idonji gari ma in namba achiel mokwongo bet gari no. Gari ni pong muket sambaza. Yani dual mani nyalo tiyo ho kata ng'ama nyalo timo mondo mi ikonyri gari mondo gari kik pong. Erokamano ahinya. Mano simu wuok Bangladesh. Erokamano. Upenjo ni to kan yudo ka gari kuom ranyisi osedhi inspection to koduogo samoro timo modification. Apare kata ka jok mane ong'iyo Twitter nyoro ne nitiere gari moro Nairobi ka mane okelo wach ahinya. Mane nigi pimping, otimne gimiluongo ni pimping. Olosne oketne gik moko mayore to seche moko kwadwa ng'iyo data picha mane wagoye sama otimne inspection. Tiyudo ka gigo onge kata achiel. To the moment muwuka kanyo to tigo yao ne par kaka juluo wacho ni tigo yao ne par odhi oketo gik moko mane makoro nyaka kaka penjo malongo ni to can we work with the police ere kaka watiyo gi traffic police adieri kanye momiyo koro watiyo gi milongo ni multi agency nyaka wati gi police nikech ang'o police are the ones charged with the enforcement e wangayo. Police nigi haki kata ratiro mar chungo gari ni kendo wase empower gi wawa kanyakla mwamiyo gi app NTSA app mabe kata jawuoth kata ng'ata ka I download NTSA app e simbi tinano registration number mar gari moro inyalo confirm to gari no obedo inspected be gari no bedo inspected karango ko bedo inspected in gi ratiro kata mar kono police ni gari ni okobedo inspected manga mariemba ma au riemba bal gari ni poko ng'i okober mago gik ma nyaka wangi omiyo yo machie kadwoke ni adieri watemo tiyo kod police ahinya enforcement nikech police mane iwangayo okinyi godiochieng gotieno duto mano koro momiyo sani the government timo gi encourage gimiluongo ni multi agency mondo wati kanyakla ahinya kuonde ndalo mag festive seasons kama mondo mi wadwok piny masirni mag apaya. E weche mag Sambasa owacho kani Sambasa to wakwayo jo geche mondo mi avoid weche mag Sambasa mane overloading mane wawacho cha nikech ibiro yudo ka ng'ato nigi gari munjoro ting' ji 14 nigi ji 22 ineno kamano ok longo ka gimoro chachne kata matin look at the degree of loss omiyo wasayo ji mane wakwayo police mondo mi omed rido e wangayore jowuoth bende o avoid wachni ng'ato ji we kaso kodgi gari kose pong ji 14 we mano dhi machielo chako timruok nade ochako pingo Anjo kimulo gimoro ni pimping. Seche moche ni pimping en ang'o to ere kaka onyalo kelo midhiero kata masirni mag apaya? Ng'eni igni moko mokadho ka loch mar sirkal mokadho ni noyie ni mondo to encourage ilongo ni artists or job creation ne young people ma ong'e goro gik makamago noyie negi mondo mi ginyalo timo gik makamago e geche to chik be nowacho niya
kiko bed gi manyalo compromise safety mar jowuoth kata ng'ata road user mora mano to ulo nang'o oulo ni yudo ka jomoko Nyasaye gwedhogi gi talanta mar guru maber makata in kichiedho tinya yudo ki ogori ondik magari ondiko ng'ato oloso gachi moro maringo Nairobi Kisumu to ndiko man Nyajimo to gori kanyo kendo goro maber kaka sani baba dhi ka Africa Union ang'e ni biro yudo konde geche mani baba Africa Union okotami to kowinjori kete manyalo hinder visibility. What do I mean? Chik Traffic Act ka 43 owacho niya any public service vehicle okowinjore bed kata gimiluongo ni tinting matinia dirisa owinjore bed maklia makata in mana meters away tinyalo neno ji mobede ng'owa ei gari. Mano tim ne chiko kete kamano mondo avoid gik malo chalo hijacking. Makata kan tire chandruok moro ei gari no to police nyalo nene even from afar. Gine no windscreen kata ketimo gorogo okoyieni mondo igori ang'owa e windscreen nikech ibiro himda visibility mar driver. Kata dirisa machien kucha kech driver nyalo ng'iyo kiyo machien to ng'iyo through the rear window okowinjori ketie gik moko koro gige indik owinjori gor gi mane bathe kuonde gi to bende okowinjori ndik gi e yo manyalo geng'o ng'eyo ni ma sako mane nikech kata ka wach wuok tinyaka nying mar sako cha nyaka must be clear and visible. Koro pimping no kotamruok to okowinjori bed in a way ma compromise other safety makata kidonje i gari tido ka okete chalo studio speakers ni kucha ma kata ine i gari to kinyal winjo kata ng'ato goni sime mano okoyie. Koro mano kata bedo ni chik no yien mondo miyo encourage job creation to it was not at the expense of safety of other road users. Anilo kaunti record hashtag usalama barabarani hashtag NTSA hashtag watoto wafike salama. Niso hashtag ni yes mano one called social media handles mopogore one gi number sime one gi kuonde minyalo time complain hashtag usalama barabarani hashtag utofika salama watoto warudi shuleni salama mago duto campaign hashtags mowatemo encourage go public mondo mi wamed paro negi goni yawa kaka sani nyithindo dhi skul ni weyie mondo nyithindo odog gi ang'owa gichop maber wagibed accompanied gi wa ensure ni kik wa overload vehicles wang'e niya warito ratire wang'ayo ka waneno wach moro kata marache wang'ayo inyalo oro nwa message kata ka chach ni moro bede wang'ayo kamoro inyalo goyo sime wan gi namba sime ma benda bro miyo gi ma ginyalo goyo samoro chach ni nyalo bedo samoro ineno kata ka gari moro accident moro timore tidwaro quick response inyalo goyo namba no inyalo kata kin gi complain kata kin gi ywagruok moro kata in gi wedeya moro ma dei tinyalo oro no information samoro nitiere kata driving license mari osebudho logbook number plate inyalo oro complain samoro be nitie mana gimidwane wacho bende inyalo duoko nwa ero kamano yawa yentise kata utime maber koro kiko bed mana ywagruok modo lak sa duto kiko bed susi chamo to gweyo inge mano imbe engineer susi chamo to gweyo manige kanye jalo wadongi dakika 4 kende yena ka usima chiel kati mi wanemni duto te maber ka oganda wa ubedo godo nikech ber ka intiere kod nemnigi ndike kamoro ndike simbi nikech oking'eyo ni nyalo dware sadi. Hello Marjosi machiegni ero kamano machla winjo mo tieni yako jako tise machiegni adwa los kaka driver mar ngendara problem moro nitie kanya josima okang'e ni engineer bro wachi ang'oma ochangia accident mang'eny kabisa taya moro japiko sieko go ka moro maliel marachar to samoro iyudo ka otugo kamae to liel marachar jowitokni gi bendo kete koro kes mamiyo kelo accident ahinya taya no charo wani maka ine gari to japiko kidi gwenyorigo to ok ine ndara koro chuno ni in bende iketo full
ne ja pikipiki ka to ja pikipiki ka be koro ok ne kuma gari nitie ipo mana kora do ne tu isegwe nikech ocharo wang'i kidende koro icharo wang'e taya no injinia nyalo wachi ang'o taya ni sani ng'eny to cases mang'eny aneno ka yudore e mar apiko gi mitoka e wach taya no and en gima waywago kaka drepe ni to sirikal ok wuoge oko kan mar taya maliel marachar samoro bo okete mamiel kama to charo wang'i ma ok ine kuma idhiye mane gima dwa ni injinia wachie ni to taya ni giparo godo ang'o to mitokni moko bende okete jo apiko to okete mang'eny saidi to ochangia accident maduong' kabisa odiechieng' kodiechieng' nyaka mitoka tuor be pikipiki nikech taya no. Wach taya no injinia to mule kendo wuoye. Adwa wache yo machuok kech ang'e ni sarach. Adieri waluongo ni strobe lights kata blinking lights gi. Jomoko be luongo ni snake lights. Miyudo ka chalo mag Christmas. Mominy owuok koni omel to ten bright to rieny ma Traffic Act kapo Traffic Act cap 43 okoyie light no kaji yudo sanga to keto kata ma blue front lights unjoro bed white light let me put unjoro gi bed white light ma luminous intensity margi obedo regulated tiro kanga to du keto light mari you want floodlight mar security mar factory mano makosa eyo machie kaduoko jako kiseno nia mano makosa ma ok winjore otim mar ariyo lights moko miyudo oketo bulu ang'ogi nigo samoro oketo kata rea wan chien kucha okete kala mo marai ma blue to rare light owinjoro bed red kech mano braking system mano oseng'i scientifically because it is visible mano makosa mabende mago gik ma kwa yudo kata ka to warip gi off wamako jok mak mano be gibedo charge kech mano is an offense keto light moko winjore no you are endangering the ngima mag other road users ka ng'ato ng'eyo ni kata king'iyo gari kaka Kenya kawa keep left ibiro yudo ne light makora chich intensity ne kata kama odhi mabor ne opogore gi makora cham nikech ang'o makora cham dhi mabor mondo kon driver kama giko mar barabara nitie makora chich ingwedho matin mondo kiko oblind jok matimruok nade mabiro eyo machiek wasayo japiko wasikono japiko kata jogeche wawe kuru keto lights mayore go wati uru gi lights mowinjore mondo mi wakonyre waduto e wang'ayo. Erokamano ahinya miwane bni kaka pokagonyi nikech aneno ka sa osemayo wawang'. Ka ng'ato nigi inyalo gochonwa e namba NTSA direct line marwa en 0709 93 2 000 mano matin 07 09 3 2 nyadidek mano direct line to kadipo ni in gi wedeya moro emergency kata ka in gi complaint moro wachni moro osechandore ahinya kata NTSA complaints inyalo ndiko complaints at ntsa.go.ke complaints at ntsa.go.ke aya to samori dwa oro no ora wach moro mano ka onyali tinyalo ndiko info at ntsa.go.ke info at ntsa.go.ke kopogore gi mano magi be nembri moko be ibiro yudo kidhi e Twitter page mar NTSA NTSA Twitter page ibiro yudo wakanyo Facebook page NTSA Kenya website ntsa.go.ke mago ibiro yudo wabende kuondego. Amor kendo adwoko ni erokamano makende injinia kuom kawo thuolo mondo mibi puonj ogandawa kendo iparnwa gigo monego bed ni watimo mondo wabed makare e apaya. Wadwoko erokamano mathoth. Erokamano agombo mondo mi amed jiwo gi ni jowa duto Woodbury miluongo ni Oseya owacho ni joga tho mane ang'wen wesa auchiel be nyaka wegi gi gospel Oseya Woodbury janabi owacho ni joga tho nikech kia ok wadwa ni mondo jowa olal ngimagi nikech kia omiyo watimo tini wamor kwatiyo tijini mondo mi jowa kik lal ngimagi nikech kia
mano Hosea Woodbury mowachi ang'wen wesa auchiel amor iluongo ni Hosea en ga ina Hosea koso Hosea Wood Hosea prophet Hosea mano Hosea Woodbury iluongo ni Woodbury mano Biblia ondike kamano koro kidhi somo buk mar Hosea ang'wen wesa auchiel wacho ni joga tho nikech ang'o kech kia erokamano ahinya engineer kia kelo chandruok jowa tho jowa yudo ng'ola nikech kia emomiyo injinia obiro e studio kawuono mondo mi opuonj oganda waduoko ni erokamano makende ne oganda waduto te kik obed abeda mbaka to ka upuonja kelo wa e sa auchiel wang'e sa isironwa kod bengi mar cooperative. Chul bills mag dok e skul e yo mayot. Tim chudo mari achiel kachiel kitiyo gi till kata pay bill gi M-Kop Cash kata Coop ATM card mari. Ne hola miyudo sano M-Kop Cash chopo dwachi. Di mana star auchiel abiriyo hash kata donje M-Kop Cash mondi yor kwayo mari mar yudo hola. Inyalo kao hola mar pocket money ne nyathini kamora mora gi Coop prepaid card. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi mondi yud mari. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Amosi ni misawa nyakora mugaji wanka mora maintie kenda rwaki ni machiegni mar yudo weche manyien e yo machuok nyinga Vincent Otieno. Lakteche obwogo mar biro bago ng'anyo e pacho kama ngima ka ochako tarik 19 mar dweni kaponi sirikal obiro rem timo dwachgi. Jatelo mar riwruok makelo kanyakla lakteche kata Nurses Association of Kenya President Collins Ajwang onyiso piny owacho mondo mi koro ketie tim chik matayo weche mag thieth mabende ne ochuo gi higa mar 2017 kaachiel kod winjruok mar dok e tich maongere ni return to work formula ma yande sirikal ne oketo gi lakteche. Kane oywago onge mar telo malongo, lakteche go koro sundo wach mar okumba mar thieth kaachiel kod keto e tim yo mowinjore okumba manyien mar thieth maongere ni SHA. Weche moko en ni Ababuna Mwamba mabende ne owal mondo mi obed jal mabiro chung e lo piny Kenya ka riwruok mar UNEP. Gikone to koro ne oda dhoge mondo mi koro ne none mar ng'eyo ka bende en kod thoche mar kawo lemono e chenro mabende ne otimo odiochieng' ma kawuono. Being handed an assignment to represent Kenya in that space, a demotion, no. I would consider it a reassignment to a different role. I believe I'm almost tailor-made for this position. I believe that this is a role that I would execute very well. I would not require any extra motivation. And I know exactly what His Excellency the President expects of me in that role because he personally explained it to me. Weche moko en ni mane en jatend migao matudruok e lony manyasani Margaret Nyambura Ndung'u odagi gwelo mare kaka jambetre mar piny Kenya e piny mar Ghana. Ma obiro mana bang' jumbe mbura tok jatend piny William Ruto ne tengo lwete mogo e lemo mar tend migepe. Kata kamano nyawadgi ma iluongo ni Andrew Kanja mabende ne owal kaka jambetre mar piny Kenya piny mar Brazil to ne oketi orindi maliet gi penjo mondo mi koro ne ochiw ler kaka ne otiyo e migao mar pur motelo ne tengo lwete oko motelo ne thiche oko e kinde mabende jatend piny ne otimo lokruok ne bu jotend migepe meke. I agree 100%, Mr. Chair, that and members that in my new position I'm more wiser in terms of making sure that I become very careful in terms of communication, making sure that I not only communicate, use all the means possible, but also communicate on time. Otudre ka oromo sa 7 ne weche manyien adimba ka bro miye weche gikugi nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Look
Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Bandeko. Bienvenue d'abord na kati ya Boeing ya Yud fuong'ruok mar omenda e kinde mag back to school. Sani koro inyalo yudo hola mar school fees maromo siling $1,000,000 maonge gi misingo ne nyathini masomo e sikunde ji giwegi kata private school. DTB Academy keto somb nyathini bedo mayot ka in be ibedo maonge stress. Par ni hola makama iduoko mana e kinde mag dweche 3 nyaka dweche 5. Thoth jo Kenya medo loko ngimagi kokalo rembesha maisha. Hello. Maslin. Ichio nade? Achiro. Podi nindo? Asechio. Inge ngalo sokodi? Yes. En nga? Wini yako punde. Ami pesa mabera yenya. Maslin to di wewe ya kiyola hola. Isalo na mananga mapodi nindo? Achio. Intiere kanye Maslin? Kisumu. Kisumu City. Ami pesa nicha noti mogoda ngo Maslin. Ngadi kala kwa mara par malsani. Okay. Maslin seka lo pesa ni? Podi. Aya, congratulations. Come Aya. In be jalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyomna voucher Maslin 100 M-Pesa bibi namba 525241. Kar account Dikira Mogi. Opoda code BCB license number 199. Jo matibu ina paka boru okwiri gado jotugoni. Nyithindo gin gweth kendo gimiyowa mor kinde duto. Bende ing'eyo sigana mar skul ma nyathini some? Rotinda. To bende ing'eyo were kata talanta ma nyathini ni godo? Walimo sikunde wa duto magonagi kendo wafwenyo talanta gi. Tuk nobogo Dani no ringa tenga notengo lepe nyaka sani poko duogo. Dan Daniel debo tuch Dani dwadilo debe Dan Dadin deba dier. Wapenjo mamiyo nyathi bedo gi duoko e wi koke. Kendo wakelo ni sigana mamit. Jo sigana ganwe. Wendo ko biro limi wakwendo, wendo nyaka chinne gweno. Kidhi chinjo gweno dhi nyisi ni wageni wote kondo ichinje. Magi duto nyathi yudo mana e chenro ma Thotinda ngeso ka ngeso chakre saa 3:30 mar okinyi e nyakalondo mar Ramogi kikelo ni kodan winyo duor nyaka puonja. Kik bai. Thotinda. Ma Ramogi Radio. More talama ukenya jokumbuye tuto Anmala watenya jabutere aolo ni Patrick Moss Woi moro mwenda Orwako akimore talama ukenya jokumbuye tuto In Patrick nyasayo metingi mamato Wod Agustino Kimeri Anyango mama Chinyegi Pisoko Okoero chafuka mwobetie Yaodi Grace Ginanya Kila
koth peste. Watiri wogo siep eka wabed ginyalo e Kenya sani. Patrick Okech, ngama pime godiero, olongo walime, tino meto nyaka pinyoru, yirinele mielo rumba, kongoto ayoma yoma, minelele goyo zikala, pati nyaka kagiali. Wana Patrick Okech, ngama pime godiero, olongo walime, tino meto nyaka pinyoru, Yirinele mielo rumba, kongoto ayoma yoma, minelele goyo zikala, pati nyaka kagiali. Oh, Patrick Okech, inga malura inya, gitimne jaka mringu. Oh, Patrick Pacheco, inga malura inya, gitimne jaka mringu. Osepe moko wuda gidogi, kenin gishida mane, kingise, tosieporu mogi kanyo, urueka uromo, tomose mirakigo, lakini Pacheco, pachoto timo, tuonratego. O patia luri, wana Patrick Okech, ngama pime godiero, olombo walime, tino meto nyaka pinyoru, Yirinele mielo rumba, kongoto ayoma yoma, minelele goyo zikala, pati nyaka kagiali. Oh, Patrick Okech, inga malura inya, gitimne jaka mringu. Osepe moko wuda gidogi, kenin gishida mane, kingise, tosieporu mogi kanyo, urueka uromo, tomose mirakigo, lakini Pacheco, apime kinyawara, lakini Pacheco, apime golando, lakini Pacheco, apime kiwolta nyanjo, lakini Pacheco, apime kiwiliame, lakini Pacheco, apime kijoma dongo Kenyaka. Mano Engineer Opere mabende woka NTSA nyakwara Mugejwanga en puonj maber mokalo oparoni nyaka gik ma samoro paroni ng'eyo to samoro ok ing'eyo maber. Oleroni kaka en tije and responsibility ni kaka janyuol mondo mirit nyathi makata kapo nono dhi skul many kaka ng'ato nyalo bedo kode ng'at mang'ongo, nikech adier seche miwe nyathi kende seche motin cha onyalo dhi moduogi samoro dhi ma gimoro time kore ka idwa chako luwo gi kar kanye. En tijwa kaka jonyuol mondo mi wang'e to nyithindo gi wuotho gi chopo ato bedo nang'o. Dakika en 15 tok sauchiel mar odiechieng' ka ng'oromo sauchiel gi nus. Pod ng'a ji chamo Christmas, pod ji chamo gige Christmas manudong'. We mi pesa omera tusechodhe sana sana wa mama. Hey!
Hello James. Idhi nade? Antie maber Jimo. Ha, isenge ni manya Jimo. Awinjo dolo mama winjo katinga. Eroka in kanye baba? In kanye? Kani Siaya. In Siaya. Erokamana nya James, aoro ni pesa moro maber mokale simbi kanyo? Nyasaye good mama. Okang'eyo kisenene koso podi. Asel dolo kanene. Erokamana nya check simbi baba, na tinyo ticket adi? Tuko ticket ariyo. Ticket ariyo. Seche mana wacho ni nyewa achiel to pio inuoyo gi machielo. Oro kutenda kama machielo. Congratulations check simbi. Erokamano mama Nyasaye gwedhi. In bende Nyasaye ogwedhi. Wadonje weekend nyakora Mugejo wangu okadwa ni dhie weekend ka in broke, okadwa ni dhie weekend ka ionge gi pesa to pesa pod ng'eny Nyakalondo mar Ramogi ika 100 ikete pesa paybill number 525241 kar account indiko ni Ramogi. Ni wantiere kod twak makende mabende nyakora Mugejo wangu ageno ni okonyo kendo dhi yao pachwa kamoro iwacho kata ni parnegi uru kata gitimore nade, parnegi uru kata ging'eyo. Gidakika ni bededo na gosimu machielo. Seche mago simu machielo no tibonyisa ngolo midwa winjo. Ibonyisa ngolo midwa winjo. Janabi, one of a kind. Oh, Malaika. Yale, what are we missing? Watch. Wapi Steph? Salimie Isa. Nagiena kataremo. Unangengo chali basma. Carolina go chuni toki ka Simba namba ni chako kod 0722 rumo kod 142 aoro ni pesa toki ka usimo entelo mogika en Friday isangolo midwa winjo. Kago chuni toka Simba nisangolo midwa winjo iticha bich majaberne Shroda Imosolo Reformist Achiwadi anyaka gia 100,000 Imi tiketa toka duko ni iticha kimia machielo. Sawa twende kazi.
mama pacha Ojote Sirikal Barbini Sigo kapula ke malera mama Tudi kapula ke malera mama Duli kapula ke malera mama Tudi kapula ke malera mama Utumina lo Teddy Samora Achiwa 20,000 Kenya shillings 20. Mwenye weekend titeli no Nyaka Sauchel Ginus Jabirio Vimboya Moya Rota Remo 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 Maya Remo Remo Maya Remo Wakilipi wenu Lanonimiwa Mula mula ego Wakilipi rechal Mamu nimiyema Kisukuhira well Mondo nimiwa Ipembu kisumo Sukuhira well Mondo nimiwa Wapi Ivanda Iri pacho Nalagi mama nalawa Inayengama Nalagi mama nalawa Inayengama Nalagi mama nalawa Inyonu moseliare Kayuchi kunehe Inyonu moseliare Kayuchi kunehe Inyonu moseliare Kayuchi kunehe Adwena sungi wendo Kachuoneno kunaman Adwena sungi nichon Kachuoneno kunaman Adwena sungi wendo Kachuoneno kunaman Aremo Beleremo Aremo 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 Dolina Maya Aremo Papa Augusto Bruno Oliende Wapi Jared Kiasa Lagunita Mio Pacho Mio Gila Quiera Turita Mio Nini Nambiro Nene Genolma Lagunita Mio Gila Separita Quiera Turita Mama Cornita Mio Pacho Barikiwa Studio Engineer Purifibi Babala Shambala Wakumbushe ni malaika Yesu penda Bosinga Wapipius Wadongi dakika deke ne mondo mioro Sauchel Ginus Nyakora Muga John Chendwe ni Wango Nyango Matae na Ruth Anya Jimo Nyongo Anya Joseph Otieno Oduka ne wawinjore ni duoko duto tema ubiro waduoko kendo wakaugiero kamano sawa sawa kendo waneno mana kaka wanyalo jiwo nyithindo gi mondo migi ngimagi odhi nyime kendo gibeda gi chia mar dhi nyime kod ngima kiki kaw nyathi kori gure msalaba nikech samoro duoko okowuok kaka samoro ni dwaro oye waseneno ji mang'eny mokalo ma samoro penj mar KCSE okowuok kaka ne gidwaro to gisebedo ka gidhi maber
aseno nyaka jotelo ma wantiere godo. Iwinjo kama kono yudo kia ng'we KCSE to nikech kinda kachiel kod sinani yudo ka ngima gi osebedo kadhi mbele. Omiyo don't worry. Mbele pamoja kaito Mungu mbele. Maduong' moloyo ni Mungu mbele. Gi dakika adego nyakwara Mogejwang 100 ticket ka 100 ikete M-Pesa paybill number N525241 kara account ndiko na Niramogi. Ka 100 ikete M-Pesa paybill number 525241 kara account ndiko na Niramogi. Poden 20 dakika de kende to chapter no aloro kendo topic no aloro kabisa wadhi loko tanga tok sauchiel ginus. Toka poka dhi matuta yenya nikech Friday kawuono kwa kawaonje matin kidogo idwa winjo ngolo mane gi tich abich makawuono ni nyisa an kani kechina. Hello? Nyajimo. Yes. Ningulo mundu mungu jalango ni yangulo mar Musa Juma Mowero Maselina. Asante sana mano muziki ya pesa Mano muziki ya pesa wacho kacha Musa Juma Mowero Maselina mano muziki ya pesa dakika rio to waloko tanga kiki the weekend kain broke kiki the weekend kain broke nyakwara Mogejwang wayude Maselina MJ ubiro kendo donjo muziki ya pesa muziki ya wakubwa ya wangwana taratibu. Ramogi Radio Ramogi Karjuja Eremo wachanya mama yo tonani kwadowia Ngimemo wachanya mama yo tonani kando chunya Eremo wachanya mama yo tonani kwadowia Ngimemo wachanya mama yo tonani chando chunya O mama yeye nyathika chimaria O mama yeye tonani chando chunya Solo Wacha wili Eremo wachonya mama yo tonani kwadowia Ramogi Radio Ngimemo wachonya mama yo tonani chando chunya Karjuja luo Eremo wachonya mama yo tonani kwadowia Ngimemo wachonya mama yo tonani chando chunya O mama yeye nyathika chimaria O mama yeye tonani chando chunya O mama aya Leo ni leo kabisa Masero nyiri bila pesa ya mwi makare masero nyiri bila gari ya mwi makare masero nyiri bila mongo ya mwi makare masero nyiri bila corruption duniani ya mwi makare masero nyiri bila pesa ya mwi makare masero nyiri bila gari ya mwi makare masero nyiri bila mongo ya mwi makare masero nyiri bila corruption duniani Maselina niko na gari hapo nje Maselina niko na shamba dunia zima Maselina niko na shule huko kwetu Maselina niko na pesa nyingi sana Maselina niko na suti nyingi sana Ninaishi kule Dubai Kesho naenda Paris ya mwi makare masero nyiri bila pesa ya mwi makare masero nyiri bila gari Chikiti ya mwi makare masero nyiri taratibu tamu sana ya mwi makare masero nyiri bila corruption
corruption duniani yetu. Marcelina, twende nyumbani kwetu mama. Marcelina, twende tuone wazazi wetu. Marcelina, twende tufanye harusi yetu. Marcelina, twende tufanye ndoa yetu Parie. Yawai makare masero nyiri bila pesa. Yawai makare masero nyiri bila gari. Yawai makare masero nyiri bila uongo. Yawai makare masero nyiri bila corruption duniani yetu. Marcelina, niko na gari hapo nje. Marcelina, niko na shamba dunia nzima. Marcelina, niko na shule huko kwetu. Marcelina, niko na pesa nyingi sana. Marcelina, niko na suti nyingi sana. Ninaishi kule Dubai, kesho naenda Paris. Yawai makare masero nyiri bila pesa. Yawai makare masero nyiri bila gari. Yawai makare bila uongo. Yawai makare masero nyiri bila corruption duniani yetu. Marcelina, twende nyumbani kwetu mama. Marcelina, twende tuone wazazi wetu. Marcelina, twende tufanye harusi yetu. Marcelina, twende tufanye ndoa yetu Parie. Yawai makare masero nyiri bila pesa. Yawai makare masero nyiri bila gari. Yawai makare masero nyiri bila uongo. Yawai makare masero nyiri bila corruption duniani yetu. Aloko Tanga gidakika prario gabich madongo dogo. Haya. Haya. Kakidwar idoro rumba Aloko Tanga anga 100,000 Kenya shillings and gitena